Ni moko kuom jood bura mag ODM owuok tung' mosuo gi josiasa moko e piny Luo magiwacho ni diro weche ma ok odhi kare ne ogai margi Raila Amolo Odinga bang' yiero mokalo. Giwacho ni Odinga ema pod biro bedo jatendgi ma ok ginyal yie mondo josiasa moko onyise achaya mana kaka Ali Abich lerono. Jood bura mag ODM go mane loso e gweng' ma Ndiru e kinde nyasi mar iko jaduong' Stanley Aluma, wuon jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma, okwero josiasa moko e piny Luo magiwacho ni chal ka gima geto bedo gai mar Luo e weche mag siasa kaluwore gi weche ma gisebedo ka gidiro ne ogai mar ODM Raila Odinga. Gikoni ok gibi yie ne josiasa ma kamago mondo oketh nying Odinga kata kelo pogruok e piny Luo. Omiyo chunywa to lit ndi, chunywa to lit ndi. To waweuru chako wuoyo magalagala kaka wawuoyo cha ka Zambia nyoyude bang' ndalo 7. Wato koro eka wachopo e 4 ni to waywak ka. Waywaguru to waywe pi wang'wa. And we shall not apologize also for our political choices. Our political leader remains Raila Amolo. Gimwa winjo wane mwang'eyo. Seneta ma Siaya Oburu Odinga to wacho ni josiasa matemo kelo pogruok e piny Luo dwaro mana margi kendgi kendo chunygi onge weche mag dongruok e piny Luo. Onge ni jok moko nitie miluongo ni jokihiehie. Gin ka ji dhi kata mana lweny to gin ging'iyo mana ni tang'o ma an adhi yudo. En en ong'iyo mana ni kacha nitie ring'o moro midhi ginene kanyo, midhi chut kanyo. To koneno anena ka lweny kata odwa leng'o wuoyi matin ni i, to en koro osedhi oringo. Jowadgi moko idonrigo ni ng'ane, ni an ng'ane rach, kia ng'ane rach, ng'ane rach. Wadog wakudre uru jodalawa, wakudre uru mondo wane ka koro wadhi. Kendo ang'e ni jotendwa gibiro nyisowa yo maler kama waluwo kwadhiye. To wakudre uru joka nyanam. Ng'euru ni ogendni me Kenya ka oluorowa. Luor ma giluorowago, giluorowa nikech riwruok marwa. Riwruok e teko. Bende gikone gavanas 4 manoyier e counties ma Kaluo mondo oti ne jopiny e yo makare kod mwandu ma piny owacho oketo e lwetgi nikech loch mar kor gwenge ema sani koro jopiny oketo geno margi bang' telo mar piny Kenya pusore e lwetgi. Ni Raila osekonyowa. Gladys Wanga nigi bilion koro sani Homa Bay. Nyong'o nigi billions. Ochilo nigi billions Migori. Orengo nigi billions Kisumu, I mean Siaya. Wadwaro ni governors wa gi wajumbe otim gima iluongo ni value addition gi products ma wan go mondo jowa oyud kama ginyalo resore ka girito mabiro no. Wadwaro niya, rech kik water Thika. Walos processing factory moriwo Migori, Homa Bay gi Kisumu mondo nyithindwa ondiki to jolupo oyud pesa. Remember that a fellow colleague is in the county. We do not want anything, none, other than service delivery. Politics is behind, development is forward. We don't want jokes, correct checks and balances, and we work. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.